Achiel mar oganda kelo mor ahinya to ne joma onyuol kendo odongo kanyachiel. Nyimine mokariyo masani higi oniang' ne odhial e nyasi mane giromo e kuom thuolo mokwongo nyaka ne ginere higni 69 mokalo. Nyasi mariwogi kendo nobage kar dak Malanet e kaunti ma Nakuru. Miel, mor kod wer ne omako nyimine ariyo, nyithindgi, nyikwagi kod osiepe e nyasi mariwo kendo nyimine ariyogi masani higi osekalo 70. Felista Mudhoni wacho ni nowuok dhi timo pur e piny Tanzania e higni machien kuma ne obodhe. Bang'e ne oduogo pacho ka ma odake gwenge Tok. Nilitoka huko nikaenda Rudiani. Nilitoka huko nikaenda Kikuyuni mama akiwa na baba. Kutoka Tanzania. Nilikuwa nakaa Tanzania kule kunaitwa Mbeya. Omedo ni notemo manyo nyamingi kata kamano nonyise ni nyamingi nosedar kuma ne odake. Sasa siku moja akanitumia barua na posta. Mimi nikasoma barua na nikaweka na nikasahau. Sikufikiria tena. Veronica Nyambura manyamingi owacho ni noneno Felista mogik e kinde mane odhi e keny e piny Tanzania. Wakati huo nilikuwa nakuja kuolewa. Na yeye naye alikuwa natoka kwa anti yangu Rudiani. Sasa alikuwa nataka kurudi risafu kwa baba. Sasa tukakutana hapo. Mimi namwambia mimi nakuja kuolewa na yeye anarudi risafu. Sasa kwenda risafu mimi bado kumfuata tena. Veronica wacho ni kaluwore kod hera mane obedo e kindgi nodhi nyaka Oloitoktok kuma nowinjo ni nyamingi odake. Kata kamano ne okoyude. Kabende chiendo mag lande e gazet kod nyakalondo nokonyago lemo. Nikakaa wiki moja, tulikuwa na pasta wetu alikuwa huko. Nikaenda wiki moja tukimtafuta, lakini nilikuwa namtafuta Felista Mudhoni. Sikukuwa najua bwana yake anaitwa nani. Kachunye ne jok tok menyo kum higni bora. Veronica noromo gi nyathi Felista mabende ne manye kendo ne gipango romo mar nyimine ariyogo. Kwa tunapigania simu tu. Nikamuliza, "Wama ito, uko tu?" Mimi niko tu. Mtoto wangu akamwambia hapana. Nikupanga tutapanga. Vile utakuja. Sasa wanapanga na ndio siku hii imefika. Kata bed ni gidak kuonde mopogore pachoka. Veronica kod Felista owacho ni pod gidwa bedo kanyakla kuom kinde kapok Felista odok dalane Oloitoktok. Mimi nataka hata wa vijana yake wakirudi wajue tutakaa na huyu sijui mwezi moja sijui.